Kopolo jalup jagoro kupet bade makilifi kuom chopo e studio okinyi makawuono ere kod duor. Pachiko tudore kod kit kaka kit somo mamoko go social sciences kaachiel kod arts and sport bende winjo bene ejiwo kopogore kod STEM kata bedo ni winjo ka Opolo osewacho ni kuma Kenya ochope to wachopo mana kuma winjo bene inywako lwedo mondo wane kaka wanyalo jiwo kit somo mar STEM kata kamano ariyo moko go wiwa ok onego wil godo kaachiel kod wach mogik ka watieko. Anyalo wacho ni mana adier social sciences kaachiel kod sports bende onego bedni imiyo support nikech ing'e ni nyalo bedo marach kiyudo ni nyithindo ma odhi e line mar STEM omi support mang'eny lakini moko gi omi support matin bro chalo kagima wan gi gimoro miluongo ni favoritism gi dho ngere. Koro anyalo wacho ni onego wamigi equal attention mondo wa make sure ni interest mar nyathi gin duto te kata this time this social or this sports at least lek ni ochopo kare. Kendo kaka Mary Show ang'en watemo kabisa ma iyudo kata ka odok e weche mag tuke. Iyudo ka tugo ka tugo wan gi pap moinga achiel. Iyudo kata ka tuke mag adhula. Iyudo ka wan gi pebe mopogore opogore ma nyithindo nyalo some e weche mag CBC. Koro mane en gima ber gimiwacho ni kik wa focus sana kwa STEM ma we will kod weche mamoko mag somo. Koro katieko tanyalo wacho ni ne joma neno warwako kabisa kapo nono ni idwaro kamikele nyathini Mary Show geto yaw maduong' kelnwa nyithindo obro miyo gi the best treatment